Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiochieng' wapuonjore gik mang'eny wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ting'eyo ok en ga ngima mar joma dongo kende, ngima nyithindo, ngima joma dongo, ngima deny, ngima kwere, ngima ji duto te wadwa ni mondo mi obed maber e diere ma ng'ato ngima. Kendo amor mokalo ni kawuono wantiere e kar thieth ma daktari biro nyisowa ni en kanye to en nyakanye en owuon to lonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, amor kendo kaneno tim mar Ramogi penj laktar koduogo ka. Sasa maneno utawinjo ka chunya mor ahinya niwach ang'eyo ni ukonyo oganda yore mege ngima mag afya. Nyinga iluonga Immaculate Opondo, an nyar Alego, Siaya. To kama wantie niluongo na Advanced Care Dental Center. An daktari ma otiegre ichiedho leke meke nyithindo matindo kod geng'o tuoche kod gimoro amora manyalo ketho rocho ngima ma nyathi matin kor ka dhoge kata leke. Kaki wacho ni morga neno tim mar Ramogi TV wan bende wa morga mokalo kwa biro ka nikech wang'eyo ni idhi puonjo oganda kendo oganda wadhi yudo konyruok mathoth mokalo. Leke nyithindo, dhog nyithindo bende nyalo kelo chandruok manyalo wito ngima nyathi, manyalo miyo nyathi ok bed kod ngima makare koso kapok wadonje twak wa modiochieng' ma kawuono. Ruth, nitie gima timre Kenya ka, nitie gima timre Nyanza ka, nitie gima timre East Africa kani, to ok en gima ber. Nitie kaka jonyuol rocho ngima nyithindgi ka gitimo gimomiluongo nago lak nyathi. To kiwuoyo kod ogandawa giluonge golo plastic teeth. To gino osebet ka rocho ngima nyithindo to ok ober, onego wapuonjre mondo wang'e gima onego watim mondo kik wahiny nyithindwa. Mano e twak odiochieng' ma kawuono, nago lak mag nyithindo ma pod yom ama samoro timore e kia nikech mana kaka iwacho ni samoro gitime ka giparo ni gikonyo nyathi to samoro gitime e kia. Ipani en kia Dr. Immaculate koso? Aparo ne en kia. En kia. Emomiyo wantiere kodi kaka jagono molony e weche mag leke nyithindo mondo mi puonj ogandawa, inyiswa ber rito dhog nyathi, leke nyathi kaachiel kod gigo manyalo timo manyalo rocho ngima nyithindo. Nago lak mar nyithindo wadendo kata ni infant oral mutilation. Kata gum lancing. Kata gum? Lancing. Lancing. Seche mwacho ni gum lancing, mano en wawuoyo kuom gums, wawuoyo kuom lak, plastic, wawuoyo kuom ang'o Dr. Immaculate? Wawuoyo kuom ring'o mar lak ma nyathi ma pod tin, ma pok leke no twi. Wawuoyo kuom nyathi ma wanyalo wacho ni ja higni nono nyaka higni dweche 18. Koro nitie gimo matimre titime e gwenge kuonde ma wadakie to en gima osebet ka hinyo nyithindwa. Moko osetho, moko oselalo ngimagi, to moko bende ratiro mar dhoggi oseroch kabisa nwach timno. To en gima gitimo kuom kia, nwach gimomiyo gitime, giparo ka gitimo kamano to gidhi konyo ngima nyathino. To kar konyo ngima nyathi to gibet koro gihinyo nyathi moloyo konye. Jomage mathoro timo timni daktari? Timni itime i gweng' kuonde ma ji odakie, ok time e osiptal. En gima nyathi ma ja dweche nono nyaka 18, ing'e seche moko nyathi kosenyuol to chako bet gi shida mege afya matindo tindo. Seche moko nyathi ywak to janyuol kia nang' ma nyathi ywago. Seche moko nyathi dende ochwakre to kia nang' momiyo nyathi dende ochwakre. To seche moko nyathi chur, koro kiwacho ni nyathini mano ywak otieno mangima, nyathini chur, nyathini ng'ok, nyathini dende ochwakre, ang'o momiyo dende ochwakre? To gin koro ka giseneno kamano to giwacho gimomiyo nyathini dende ochwakre en plastic teeth. To plastic teeth gi dhi nego nyathini, koro nyaka wagol, nyaka wanag leke gi mondo kik waneg nyathini, mondo nyathini wares ngimane. To sama koro gidhi nago nyathini gireso ngimane, to sechego kore ka gidhi rocho ngimane, sechego ka nyathino dhi lalo remo mang'eny, sechego ka nyathino dhi yudo tuo kata tuoche madongo kaka ayaki,
seche go ka nyathino dhi bedo gi infection ma nyathino tho. Ng'eny gi aparo ni githo i gwenge kuonde ma onag gi mok gichop kata osuptal, to moko be chopo osuptal, moko ireso, to moko bet notho. Awinjo kimulo plastic teeth gi gin ang'o daktari? Nitie gik moko adek kani. Del dhano nitie kaka seche moko rochre. Koro inyalo yudo nyathi onyuol, to nyuole kod leke. Waluongo gi natal teeth. Ama inyalo yudo nyathi onyuol to bang' dwe achiel to leke nochako twi. Anyalo pime kama ruth, inyuolo nyathini majaber kaka in, nyathi manyako. Aeto ka nyathini chopo higni 5 to chako neno malo, ama thunde nochako biro. Koro ibiro ng'ado thunde nyathini go oko niwach thunde nochako biro chon. Koso ibiro wito nyathini? Ok inyal, ibiro penjori gimomiyo mano timore. Waluonge ni precocious puberty. Puberty obiro too early. Nyathi ma iparo ni pod tin tineno kosechako bet kod puberty. Kamano bende nitie kaka dend nyalo rochre, aeto leke chako twi chon kapok kasapodi. Koro iyudo ka nyathi onyuol gi leke. Ama iyudo ka bang' dwe achiel, dweche 2, nyathini ochako twi, leke no ochako twi. Koro ing'eni gibiro chon. Ng'eny ji paro ni ma haw marach. Nyathi ma onyuol gi lak, nyathini okelonwa haw marach. Nyathini leke nochako twi gi dwe achiel, nyathini nigi haw marach. To ok en kamano. En aena kaka seche moko weche mege del ng'ato dhi. Koro nitie leke gi mawuok chon gi, niwach giwuok kapok gi machua, pod ndalo gi podi, gin ga soft. Giyom. Koro emomiyo iluongo gi ga ni plastic teeth. Koro wach plastic teeth no kelo masira kuom nyithindo. Aeto seche moko gin plastic teeth mar adier, niwach gin kineno gi kaka daktar, ibiro neno na adier magi leke mo nyathi mowuok chon. Gin leke ne monego bed kanyo, lakini gibiro chon. Gibiro chon. To seche moko bende onge gimo marach gi dhog nyathino. Ring'o mar lake ma nyathi mayom en kawaida. Onge gimo marach, lakini ng'ama kia orango to wacho plastic teeth. Koro gima fwenyo, i wik ka wik inyalo yudo kata koorna nyithindo mayom 3 ni nyathini nigi plastic teeth. Nyathina nigi plastic teeth. To kirango to onge plastic teeth. To mano gima tin moluoyo maratiro. Ok gidhi miyo mori gweng' manyata kacha. Gibiro i subtal Russia. Kata gidhi district. Rang na uru. Inyisa ni nyathina nigi plastic teeth. To koro in kaka ng'amolonyi weche lak kod weche dhok. Kirango tiyudo ka onge plastic teeth. Gina kaka dhog nyathino onego bed. Koro confusion moro nitie kani mar en plastic teeth koso ok en plastic teeth. Adier nitie leke mawuok chon. Nyathi nyalo nyuol gi lak. Nyathi leke ne nyalo twi chon. To seche moko bende en aena ga ring'o mar lak ma normal, ma kawaida kaka onego bed. To niwach ji kian ang'o mo onego bed nadi, gichako paro ni nyathini nigi plastic teeth. To koro nyathini ka be dang' bukre ni chako ywak, ni chako chur. To koro kata dende chwakre. To ibiro wacho ni chur no, gi ywak no, gi del machwakre no, plastic teeth gi ema timang'o emokelo. Daktari adwani mondo mwang'e ne dhog nyathi mayome nikech wacho nitiere confusion kata nitiere rochruok mar paro. Oganda moko wacho ni maa en plastic teeth, maa ok en. In kaka jalony ng'eyo seche ma samoro giwuok adier kod seche mok giwuok adier. Adwani mondo miwuothe kodwa dhog nyathi mayom kaka onego chal, kod dhog nyathi mayom kapo nono ni ng'ato nyalo paro ni en plastic teeth to ok en plastic teeth, kod dhog nyathi mayom seche makoro plastic teeth gi nitiere. Ma bende wanyalo wacho ni leke mag jwala kata plastic
plastic teeth donge gi dholuo maber. Wuothe kodwa kanyo mondo mi oganda wa one ni kineno ma ato ma en dho nyathi ma entiere kod ring lak kako nego bedi ma en dho nyathi ka ochako bedo kod leke mag jwala ma wawacho gi kod magi nyalo chalo leke jwala to gin leke jwala. Koro wachak kod ring dhog nyathi kako nego bed. An gu picha moro kani mani nyiso dhog nyathi mamalo to manyiso ring dhog nyathi mapiny. Donge gi nyathi mayom ongo lak ongo lekene. Koro kirango ring dhog nyathi bro neno ka gin gu gode gik machal gode ok oyuore mayom. Tineno gode gi gikawo ga form mar lak mabro biro. Ka lak mabro biro kani chal ka boxer ma tineno ka gode go chal kamano. Koro ring lak nyathi ring dhog lak kar lak nyathi ok en ga gimoyuore mayom, en giman kod gode. Ineno gode gi en giman kod gode amano. Emano. Koro kata kawuono kin kod watni moro monyuol bilime iwachne ni yena aluok lweta maler wane dhog nyathi. Ibro neno ka gin gitimo gode. Mano en kaka onego bed. Iwinjo? Aeto koro gode gi ema jirango ga to wacho magi plastic teeth. To ineno kuma isiemo grange ma rakwar no. Kanyo timo ga gode moloyo kuonde moko. Gode madongo. Kuma canine bro twiye. Aeto ing'eyo nyathi samo min gi omako ich chande. Sama dend nyathi losre. Nyaka lak be chako ga losre. Sama nyathi dongi imin gi gimora losre. Obed lak mege leke makuongo mwaluongo ni milk teeth, obed permanent teeth gichako losre, gimora losre idel dhano sama min gi osemako ich, samo dongo imin gi. Koro nyathi monyuol samose nyuole chande leke mag milk teeth gi gin ga kanyo giikre mawuok girita sagi mondo giwuog. To koro kirango kuma wasiemo grange makwar no ibro yudo kaka kanyo en okuot ga moloyo, otingre malo moloyo kuonde moko. Kanye ma lak miluongo ni canine dhi wokie. To kirango ring lak nyathi donge en ga pink kanywano. Kirango tibro neno ka area ni rachar kuma canine tie. Manyiso ineno lagno gu iye ochako neno. Ineno kirange tichal ng'ama rangre mar tiokio moro minene go gi iye kapode ni ichogo kacho ichako neno dalili ne. Oneno kanyo neno ga marachar matin. Magin lekego. Magin lekego. Gin ga ready gidwa mondo sako chopo mar wuok gi to gichako wuok. Koro leke maneno gi ng'eny ji paro mago gin plastic teeth. Aeto ntie gimoro kendo ing'en nago mar lakni en gimok tim Kenya ka kende. Kata jirande wa Uganda ka ong'eny kabisa. Kata Sudan ong'eny. Generally East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, Sudan, Ethiopia, jogo timo timno ma ratil mamalo. To kagineno rachar makanyo ng'eny gi paro nen kudni ni ichogo mar lak ka ichogo kanyo. Koro giparo ni kudni no mabe jomoko luongo ni plastic teeth kaka giluonge opogre kalure gu piny mwawuoye. Jo Uganda gi nying ma gitiyogo giluonge ni ebinyo. Jo Ethiopian gi nying gi mar jo Ethiopian tek na luongo wiyo wil kodo. Piny ka piny nigi nyingi. Kata Kenya kani itime Luo Nyanza ka to Wakamba to koro time zaidi molowa. Ewinjo? Kata wan watime
to jogwa ma Eastern Kenya to time zaidi to Masai time zaidi koro giwacho kudni ni ema mi nyithindwa mayom gi tuo migi tuo to kokwagolo kudni ni to nyithindo gi dhi tho. Dr. Immaculate wamaka kanyo kama gimomako dhoga ni ng'eny oganda jorotenge time nikech ka jo Sudan time, jo Uganda time, jo Tanzania time, wan jo Kenya watime, ka waduogo Kenya ka wan joluo watime, to kopogore kod joluo wacho ni Wakamba kachiel kod Masai bende time ong'ala mamalo. De bede ni en ote mane ma oganda samoro no yudo chien kocha mane owito gi kata nogolo gi eyo kata mano mislead gi. Adwani akwayo ni wakaw yueyo ka waduogo to koro wadhi wang'ane plastic teeth owuon koro kako chal nikech sepimonwa gam kata ring lak nyathi kaka chal. Wadwani wang'ane ni plastic teeth ni ochal nade, kaito jogo manago leke nyithindo gi gitime nang'o, to gitime gi gik machalo nade, chandruoge mage, midhierni mage ma nyithindo nyalo bedo godo seche ma itimo ne gitim makama. Itime e yo maler, e yo makare, mok nyal miyo gi tuoche, e yo makare ngima gi dhi bedo maber koso kik idhi mabor kik isudi. Penj laktar kokalo Ramogi TV. Dr. Immaculate olony mokalo e weche mag leke nyithindo entiere chuny boma ma Kisumo ka, omiyo ka entiere kod nyathi mayoma ber king'iyo leke ne, ber kikele ka Dr. Immaculate mondo omiyo ing'eane ni to leke nyathini chal nade. Wakaw yueyo ka waduogo to kanyo e mwachako godo, omiyo kik isudi. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Baba segocho ni adier. Baba ki mama dogo karango. Mama u? Gipo dogo machiegni. Wachna nyathina winjo nade sani. Kiwacho adier, nyako ni nigi shok maduong' ahinya. To en oluongo mana nying achiel sani. Owacho ni Meher Mos. Apenji Meher en ng'a? Onge gima rach motimre ne Meher. Ang'e ni Meher ni kare. Sara bere kaka nanyalo pimoni wachni. Ere kaka nanyalo pimoni? Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiyo. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo.
Ai onge gima waluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Immaculate olonye weche mag leke nyithindo. Wantiere boma ma Kisumu kendo wang'iyo weche mag nago lak nyithindo ma pod yom. Thoth ni wacho ni en plastic teeth. Daktari opimonwa kaka dho nyathi kata ring lak nyathi onego bed ni chalo. Opimonwa maler mokalo ni ochalo gode kendo ok oyom kata matin omiyo. Ka nitiere kod nyathi mayom kineno ka ring lake mamalo kachiel kod mapiny odwa chalo kamano e kaka onego bed ni obedo. To wachonwa kata bende ni e kona kaka kuonde monyisowa marakwarogi tinyalo neno gimoro marachar. Mano en lak nyathi maikore mondo mi owuog e seche mowinjore. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wayudo kacha ni gini timo kuonde mang'eny mokalo. Jo Kenya time, jo Uganda time, jo Sudan time, ka ni wachonwa ni jo Masai time, mano ka wantiere Kenya ka, jo Wakamba time. Ang'o mano timore? Ne en ote mane manobiro e gwenge mag jorotenge gimomiyo watime malich machalo kod ma? Gimomiyo mano nyalo bet waongo kod tiegruok maber i weche mege afya. Koro ka gimotimre kaka ng'ato tuo, wawachno nyathi dendo chako chwakre. Kokin kod lony maber, ibro chako penjri ang'o momiyo nyathini dende chwakre. Okibing'eyo ni del machwakre nyalo kelgo malaria. Okibing'eyo ni nyalo kele kod pneumonia kata tuo moramora. Koro gin ne gitemo mondo gipenjre, giyud duoko ka nyathini dende chwakre, ka nyathini ywagre, ka nyathini tuo. Ang'o madbed nokelo tuo kuom nyathi mayom? Nyathi mayom ma pod dhoth poko ochako tugo oko, pod en nyathi ma naini ot. Ang'o mi nyathini nyalo bet matuo? Koro nwach ne giongo duoko manyalo migi ging'e ang'o momiyo kelo tuo ni. Waluongo ni health literacy. Ng'eyo gi lony mar weche mag ngima. Giongo gi lony no. Koro mfano manyalo chiwen mar jo Masai kaka ne giparo leke gi ring lakni kod leke madongi iye kuno magiparo gin kute kelo tuoche mege nyithindo. Masai norango, nwach Masai wang'eyo gin jok ma ng'eny kod chiaye. Chiaye no en gima gikawo kaka gima duong' kabisa e ngima gi. To gichamo ring'o mang'eny. Gichamo ring'o mang'eny, gimadho chak mang'eny, gimadho remo, origa, gikainago. Koro ne giwacho ni nyathi dhiang', nyathi chiaye ok bed matuo. Nyathi chiaye dende ok chwakre, nyathi chiaye ok chur, nyathi chiaye ok chand min gi. To gimomiyo giwacho ni lagni madongo iye kanie makelo tuo ni, nwach chiaye ongo kod lagni, to be ok gibed matuo. Koro lagni dhano nkode, nyathi ma dhano nkode momiyo dhano bet gu tuo ka nyithindo gi yom. Mane kaka Masai nowacho. Koro giparo lak maneno marachar ni en kudni. To kudni ne mami nyathi tuo, mami nyathi ok dhodh, mami nyathi chur, mi nyathi rem. Koro ka kudni ka ginyalo golo kudni no, to nyathini dhi chango, to gima ne bet maber. Koro bro bet maber. Koro gitime mondo gichiedh kata gigeng' tuoche matindo machando nyithindo mayom. To kada gikelo chandruok. Kada medo chandruok. Dr. Immaculate ni koro ing'ina plastic teeth ni kaka chal kata ka ng'ato nene to nyalo wacho ni koro te plastic teeth bani Dr. Immaculate wuoye cha. Koro plastic teeth en lak ma yom. Kaka nylon, en gima yom. Ibe jomoko luonge nylon teeth, plastic teeth, nylon teeth. To gimomiyo yom, lak en gima olos kod minerals. To kowok chon, to wok ka ndalo ne podi.
pok otegno koro en gima kimulo to en gima dire, en gima yom. Aeto ng'eny seche owuok nyaka ka musne chande be pok odongo maber, koro ibro yudo ka en gima nyalo bet ka dang'ni i dhog nyathi. Oyom to en gima bende odang'ni ok omako chogo motegno. Ing'en lak omako chogo motegno kata kidhire to ok dhirre. To lak mowuok chon monyuol go nyathi manyiso nowuok chon kata otwi bang' dweche achiel, dweche ariyo, en lak ma odonjo ka ndalo ne podi kapok otegno kapok otegno. Koro ibro yudo ka lagni en lak manyalo kata lwar, en lak manyalo mono nyathi dhoth niwach kodhi dhoth. Ng'eny Nyasaye ong'eyo gimomiyo nochweyo nyathi mayom maongo lak mondo dhodh maber, omak thuno maber, oywa thuno maber. To koro ka lake gi ochikre, onge kaka nyathini dhi dhoth maber, odhi ka thund min gi dhi bet gu kidonda e thunde, ok bi dhodho nyathi maber, manyiso nyathini ok dhi yudo chiemo monego oyud yo makare. Aeto lagni be nyalo lwar niwach musne pok otegno, to kolwar onyalo muonye kata onyalo donjo kuma muya kalo go moneg nyathi. Koro samonyuol nyathi gi lak ma plastic kata sama lak owuok chon, ber ka nyathino ineno kod daktari mar lak kata daktari mar nyithindo mar lak, pediatric dentist, mondo dentist no orang en lak mwanyalo weyo niwach en lak monego bed kanyo, en mana nobiro chon. Iparo na mi mfano mar thuno kobiro chon, ibro wacho ni thund nyathina ni obiro chon nyaka ng'ade, kose ibro wacho ni ok, waranga kaka wasiro nyathini, wakonye nyithindo moko kik nyiere, wakonye mondo omeda dongo, thuno osebiro chon, onge gima dwa tim. Koro lak obiro chon, watim ang'o? Wadhir daktari orang, en lak mwanyalo weyo kanyo mondo beda bed kanyo, kose en lak manyaka wagol. Nyaka wagole seche moko niwach omono nyathi dhoth, nyaka wagole seche moko niwach onyalo lwar, nyathi muonye, nyaka wagole seche moko niwach onyalo donjo yor muya moneg nyathi. Niwach kanyo koro kodonjo yor muya, waluongo kizungu na aspiration, to mano koro en hali hatari. Kwang'iyo ring lakni Dr. Immaculate, wisipimonwa kata plastic teeth kaka chala, en gima yom mokalo, ka ber to samoro nego beni weye kanyo, kata inyalo weye kanyo, mak mana ni onyalo miyo nyathi bedo uncomfortable, tiende ni ok onyal dhoth e yo makare. Seche moko dhodh e yo makare tiende ni ok oyud madini madwarore mondo mi omed dongo, nikech e dweche 6 wantiere kod exclusive breastfeeding, ma nyathi dhoth onego beni odhodha dweche 6, ka itiere gi gini to ok onyal dhoth. Thothne giwuok gadi, opong'o ga dhok, owuok 2, owuok 1, owuok 3, thothne ma common giwuok gadi. Thothne owuok e ring'o mar lak mapiny, ng'enyne wuok e ring'o mar lak mapiny ma mbele, ibiro yudo lak 1 kata lek 2. Seche moko wuok e ring'o mar lak mamalo ma mbele, seche moko ibiro yudo moko kowuok e ring'o mar lak lure, lakini ng'eny gi wuok ring'o mar lak ma mbele mapiny. Gwengewa mag Kaluo iwacho ni ong'eny, ochal nade ahinya gwenge mage kaka mage? Plastic teeth to ok ng'eny. Wach mar nago lak to ng'eny. To niwach pok otim nonro maber, ok yot mondo ing'e no ng'eny i kidieny mane, lakini ong'eny. Ipani ang'o momiyo pod watime, momiyo okelo chandruok ne nyithindo? Pod i piny kumwadakie moloyo Kenya waka Africa, East Africa, pod wan kod chandruok mang'eny malure kod yore mege somo, malure kod yore mege yuto, malure kod yore mege access. Pod waongo kod kaka wanyalo konyre yore mege chieth maber. Koro ibiro yudo jok mang'eny giongo gi lony mar somo. Ing'en somo en gima ber, kendo somo en gima muhimu. Niwach somo miyi ing'eyo gik mang'eny. To ng'eny jogwa pod wan chien yore mege somo. Aeto yore mege yuto be en gima muhimu. Yuto miyi nyalo wacho nyathina ni anyuole gu plastic teeth, anyuole e osiptal maber mokwongo, ok anyuole e gweng'. Kanyuol kinyuole e kor gweng'. Ok anyuole e kor gweng', anyuole e osiptal. To kanyuole e osiptal, jo osiptal ong'eyo ni
mani nitie gimoro ma shida mar lak, waluong dentist mondo rang nyathini. To kinyuol igweng' pod wan gi shida ma jok manyuol igweng' ma yuto gi tin, knowledge mar gin piny, koro gik ainago pod ng'eny i pinywa kani, i Kenya ka, i Nyanza ka, to mago e gik ma pod chandowa. Dhier pod chandowa. Mamiyo oganda ok dhi skul e seche mowinjore, ok ging'e samoro kata kaka penj laktar dhi nyime ni, samoro ng'ato neno to wacho ni akare gini en kama to samoro ng'ato onge kod TV monyalo neno godo penj laktar. Omiyo wakoyi ni ka ng'ato nitiere kod TV, inyalo neno penj laktar to luong jou mondo mi samoro neno ga chenro kaka magi mondo mayud kaka wanyalo reso ngima nyithindo. Mano paro maber. Iluongo joweteni. Dr. Immaculate, thothne gitime nang'o? Inago lak mag nyithindo gi nang'o? Lege ma pod yom ma bende jomoko luongo ni kudni, jomoko bende wacho ni en plastic teeth, jomoko bende luongo ni nylon. Itime nang'o e kor gwenge ma bende kelo chandruok kaachiel kod hinyruok ne nyithindo? En gima kapimo tanyalo kata ywak. En gima lit. Inyalo ywak. Mokwongo nyathini ne tuo. En nyathi mokwongo para nyathi mayom. Jadweche 2, 3, 4, 5 en nyathi matin, nyathi mayom. Mano mokwongo en ga nyathi mayom. Mar ariyo nyathini ne ochandre, ne ochal ng'ama tuo, e dende ochwakre, ong'ok, ok onindo maber. Min gi omondo kode gokinyi odhi pango lain ka miyo moro kata dichuo moro i gweng' kanyo, jaduong' moro mowacho ne en olony, en gi lony e golo gigo. Koro ka gisechopo kanyo, kibiro chieth mar lak ka kia nosechiedhi lak, ng'ato komula laki lit, en rem. Komulo laki moko chuo yath mar nego rem mwaluongo na anesthesia, neko nyalo maki kata inyalo tho nwach rem. Nyathini idwa nag maongo anesthesia, idwa nag bu kuny ring'o no bochopi lagno maongo yath moketne kata achiel. To ang' minage kodo? Inage kod musmal, chumbe mege ndiga kande, waluongo gi kizungu ni bicycle spokes, ikawo to bedo sharpened, aeti nago go. To musmal monaggo nyathi mokwongo i lain, musmal midhi naggo nyathi mar 2, to musmal midhi naggo nyathi mar 3, manyiso ni infection control onge yath mag nego rem, gigi ok chwak kako nego ratiro monego lu kod gik momulo remo ok lu. Koro inyalo chako paro shida madhi wuok kani. Mokwongo rem ma nyathino dhi winjo kende sami nage no, rem noromo nege. Rem inago mondo chop ichogo, ichop kuma lagno ntie, ikunyo mondo igol lagno, ikunyo chogo mar lak maongo yath, gu instruments, gu gik ma ok ler. Gik ma ok ler manyiso ni gin gu vini kod kute mege ayaki, gin kod kute mege tuberculosis, gin kod kute mopogre. Aeto idwa lando tuoche gi kuom nyathi ka nyathi. Tuo man nyathi man mokwongo nkodo idwa keto nyathi mar 2, nyathi mar 3, kane gibiro nyithindo 10 gite dhi bedo kod infection. Bang' mano isenago bigolo, onge yath mimiye, inyalo wirne bur, inyalo ketne herbs, onge yath mimiye. Nyiseri wamake kanyo kiyiena, waduogo bang' thuolo machuok mondo mi watiek ane kama wantiere no. Isetimo tim makama ne nyathini kata iseneno kumitime tim makama? Ok apar ka en tim makare emomiyo wantiere kod Dr. Immaculate odiochieng' ma kawuono. Anyalo kete gi dhok mayot ni mano chalo na juok, nikech seche minyalo kuny dho nyathi gi msmal kata gi waya mar ndiga maonge yath moro amora, kata ibuke buru maonge yedhe makweyo rem, en juok. Kanyalo kete yo machuok. Kik idhi mabor, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok mokalo.
You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Why you wanna control me? Tell me why you wanna control me. All you ever do is just to control me. You don't know me, you control me, yeah. To get this song as your Skiza tune, dial *811*404#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Baba Segocho ni adier. Baba gi mama dogo karango. Mama u gibo dogo machiegni. The rights are very clear. If people demonstrate under that 7, the police are the ones who are supposed to protect them. Not to tear gas them or use water cannons or live bullets. It's very clear. Serikali medose kuom mako jogo magitudo kod ng'anyo ma osebedo katimore ka jolony weche chike wacho ni ng'anyo en ratiro mar ji duto. Jotend kanisa koro mako chung matek ni pod gikwedo kang mager paro mar chik omenda mantiere od bura. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki wacho ni joma biro betie ng'anyo makiny nyaka luw chik ka ok kamano to obila biro rakore kodgi. En kidieny mar adek chenro makende mar penj laktar ka wantiere kod Dr. Immaculate wang'iyo weche mag nago leke nyithindo ma pod yom. Kane pok wadhi e yueyo ne daktari pimonwa kaka thothne itime e gwenge mopogore opogore ahinya e gwengewa mag jorotenge. Itime e Kenya ka, gwengewa mag Kaluo ka itime, ma bende ang'eyo ni thoth oganda maneno chenro ni oseneno nyithindo kata osewinjo nyathi ma onag lekeni ma pod yom. Daktari, kane pok wadhi e yueyo ndipimonwa kaka inage e yo moro ma ok kare, gi rem kok ng'i kata rem ma nyathini kale kaachiel kod gigo ma itiyo godo. Seche ma itimo ma daktari, thothne giketo ngima nyathi kama chal nade, complications manyalo biro kotenore kod tim ma kama? Giketo ngima nyathi kama diny, kendo girocho ngima nyathi moloyo, to iyudo ka nyithindogi ng'eny gi tho, to ok dwa ng'e na tamala di matho nwach gi tho i gwenge. Moko mobiro suptal bende tho, mokele suptal bang' nekono, nako, lakini iyudo ka ng'eny gi tho. E nonro mo manatimo i gweng' mar Ombei Kisumu kani, jonyuol go nonyisa ne gitero nyathi gi na mondo nag nwach nyathino nochandre gotieno. To ka ywak to chur to ok dhodh. Koro nonyisgi ni koko nage to nyathino biro tho. Koro ne gimondo kod nyathi ma gitero mondo nag. Bang' ka nosenag nyathi to nyathi noduogo boling'. To kane gipenjo janako, to nyathini ang' momiyo koro oling' aling'a kama. Janako nosewacho ni oling' ama nonwach koro yueyo nindo. To kane gichopi ot, ne giyudo gichopo kod nyathi mosetho. Manyiso ni nyathino notho mana bang'e kanosenage. E lwet janageni. Koro ng'eny githo i gwenge kanyo, ok gichop kata e suptal, githo kapok gichopo i lwetwa. Aeto mochopi suptal bro chopo ka gilalo remo mang'eny yor lakono.
gibro chopo ka giyudo kute mopogre opogre, giyudo tuoche mang'eny kariwre kata kod HIV. Inonro mwatimono bende nitie nyathi ma kod kute meg ayaki, min gi ngima ongo kute meg ayaki, wuon gi ngima ongo kute meg ayaki. To ang' momiyo nyathini ni kod kute meg ayaki mani gweng' ma Nyang'ande mana Kisumu ka. Nyathini ne en gi kute meg ayaki nwach ang'ono, nwach notimne timni. Dr. Immaculate, ponono ni ng'ato neno leke mag nylon gi kata plastic teeth gi kuom nyathi. Chutho ang'o monego bed notimo nikech kotenore kod kidieny mokwongo kachiel kod mar ariyo ipimonwa kacha ni omiyo nyathi bende bedo uncomfortable, nyathi nyalo ywak, nyathi ok chiem, seche moko chiemo nyalo bedo malnourished kod gik makamago. Ang'o monego bed ni timo ne nyithindo ma samoro one ni nitiere kod plastic teeth? Gima jonyuol onego bed ni timo, nwach sani serikal maduong' nyaka kod mage kaunti gi gitemo mondo wabed kod osuptende machiegni i gweng'. Wan kod health centers, wan kod dispensary. Adier kineno ka in kod paro moro kata wasiwasi moro amora kuom nyathini, ok onego iringi dhi kuom jagweng' mok ing'e ni chietho nadi to chietho gik machal nadi manyalo keto ngima ma nyathini kama rach. Onego idhi suptal. Koro kin gi paro moro amora, wasiwasi moro amora kuom dog ma nyathini, dongo ne gidhi suptal moloyo dhi kuonde ma inyalo hinye nyathini. Koro gima dawach ni jopiny, kar mondo iring kidhi miyo moro kata jaduong' moro madhi nago nyathini kod gik ma olil kod maongo yath, dhi suptal mondo iyud kony suptal. Daktari, bende wathoro ga bedo kod cases ma onag nyathi ma otony mowuok ka ok ohinyore mowuok oko bedo kod complications, to pono ni wanyalo bedo godo kwanda tamalo chal nade? Koro mawuok maongo complications go ema medo miyo jogweng' medo time. Medo time. Giwacho ni donge nyathi ng'ane notimne ti chogo dongo, donge nyathi ng'ane notimne ti ichogo entie. To ing'eyo complications tie kidieny ariyo. Nitie complications matimre sano kaka lalo remo mang'eny, yudo tuoche, mago complications mwaluongo ni immediate complications. To kata nyathino kotony to pod odhi bet kod complications. Koro odhi bet kod complications mopogre mbele. Mano complications mege leke ne koro. Nwach lak manonego bed osemuke. To kirango leke nyithindo gin 20. To piny mar lak leke gin tie leke mege permanent teeth. Leke gi koro muko nago lak ma inago no, seche moko ginago mano gigol nyaka permanent madongo e piny mar mano. Koro nyathini dhi bet maongo leke go, seche moko sama ginago mago to giketho nyaka leke moko ka. Koro ibiro yudo lak mokethre ma shape ne ok ber, en rough, nwach timno. Koro complications gin tie matimre sano, gin complications machal manego, complications kaka nyathi otho, complications kaka nyathi remo lalne, complications ainago. Aito nitie complications mabro biro bang'e nwach tim machielno. Adwa ni wachak kod immediate complications, Dr. Immaculate. Wantiere kacha kod remo manyalo wuok kuom nyathi mang'eny, wantiere kacha kod infections mabende nyithindo nyalo yudo kuom ranyisi mane miyo wa case ma nyathi oyudo kute mag ayaki, min gionge kod kute mag ayaki, wuon gionge kod kute mag ayaki. Rach kata pek kata gimomiyo nyithindo konego beni wito remo mang'eny, wasewache mang'eny chenro mar penj laktar, kata kamano pod inyalo nuoyonwa kapo nono ni nyathi owito ngima remo mang'eny mokalo. Odhi tho. Kata koko tho sechego. Kaka nitie moro mane onag kaka kawuono to tho kiny. To notho nwach noyudo infection mar remo iluongo ni septicemia. Nowito remo mang'eny kabisa. It was nen gimo makineno to pi wang'i iywak to kin min nyathino ikia, kin min gi iwinjo rem, en gima lit.
en gima lit kineno nyathi mayom kakale. Ile neno natiere kod complications masano sano kod moko manyalo biro bang'e. Masano sano nyalo bedo tho mabende ema liche mogik nikech iting'o nyathi dweche 9 isenyuolo nyathi samoro nichake kata mama ni moro maniero kata baba ni isechako bond gi nyathini kaito iwite e lwet ng'at manoko nego be ni wite. Samoro otony kod complications mabiro biro bang'e. Complications mabiro biro bang'e gi thoro bedo kaka mage Dr. Immaculate. Complications mabiro biro bang'e gi koro gin complications mochimre kod kaka leke ng'ato onego bed. Leke ni onego bed nopangre nadi. Onego bed gi leke adi. Onego gibed gichalo nadi. Nwach sama gitimo timni giketho nyaka leke mege permanent kande be bedo affected. Koro yudo ka leke ng'ato gajre, leke ng'ato kiom gin raf nwach sama nina kochani ok nokunyo mna lak manoneno no nokunyo nyaka leke man machiegni kanyo. Koro ibro yudo ka gibro bedo complications mege alignment gimwaluongo ni malocclusion to complications go chiedho gi kata rio leke go mondo gibed maber kata kanogol lak ma permanent mondo koro iket ng'ato mondo bed gi lak ma permanent en gima beche tek to ng'eny jogwa ongo kod nyalo mar yudo chieth aina go. Owacho ga pile daktari ma to koro odwa wuok oko matin mar twagni. Wantiere kod ote gi jaote. Wantiere kod ote, jaote kod wuon ote. Ka wantiere kod ji adek. Wantiere kod nyathi matin ma irocho ratiche ni kendo irocho e yo marach mokalo. Irocho e yo manyalo wacho ni en yor juok kaka nasewacho kidieny mokwongo. Wantiere kod ng'at mar ariyo ma en min nyathi kata jonyuol mar nyathini. Wantiere kod ng'at mar adek ma bende gin jogo ma koro timo timni. Okang' mokwongo ma wanyalo rito godo nyithindo gi en tere hospital mondo mi okonye. Moko sewito ngimagi tiende ni warocho ratich gi ma wanego gi gi dholuo maler. Ne mine nyithindo gi chutho matimo gigi ne wuone nyithindo gi to jonako gi bende kik wawe oko. Ote mane minyalo oro negi? Anyalo oro jonako anyalo nyiso gi ni giwe kawo chiki lwetgi. Gitim gimonego gitim. Giwe timo gik mok gilonyie. Gihinyo nyithindo, ginego nyithindo. Koro anyalo wacho ni joneko gi gin jonek, jok manako gi gin jonek gi dholuo maler. Gin jonek. To serikal onego kawngi hatua motegno. Ok gitim gi maber. Kaka kes ma Ombei ni iwacho kacha ni nitiere kaka nyithindo gi leke gi neno mana ka nitiere kod rochruok moro to ka ne ipenjo koka omi sigana mar moko gi ne jonyuol nyithindo matimo timbe makamagi gi. Jonyuol go ne giwacho ne watimo ikia, ne ok wang'eyo, ne waparo ni wanyalo konyo nyithindwa. To be napenjo gi itimo ikia sama nawuoyo kod gino ne pod kendo gin gi nyathi ma ja dweche 7 kendo manosenag en nanokotho. Koro nyathini moro osetho, moro bende osetho kendo pod itero moro. Koro en wach ang'o yawa? En wach mani. Mano ikonyo nang'o? Mano ikonyo gi puonj kaka koro wapuonje penj laktar odiochieng' ma kawuono mondo mi kik ibed jagono ma ema nego nyithindo. Daktari wach mogik minyalo nyisowa kotenore kod weche mag nago leke nyithindo ma pod yom. Gik ma ok idwa ni wiwa wil godo kata matin. Gima dawach niya, lak nyathi madongo malosre e chogo onge kaka nyalo mi nyathi bet matuo, onge kaka nyalo mono nyathi dhoth, onge kaka nyalo mi nyathi chur, onge kaka nyalo mi nyathi dende chwakre. Koro ka nyathi dende chwakre, nyathi chur, nyathi ok dhodh, nyathi ng'ok, manyiso ni nyathino tuo, tere e osiptal mondo daktache omany nang'o momiyo nyathini ng'ok, ang'o momiyo nyathini ok odhoth, ang'o momiyo nyathini ok nind, to ok en lak. En gimoro nono, ter nyathi e osiptal. Kik uroch ratiro ma nyathi ka unago leke gi. To ka lak nyathi otwi chon, mwakoro plastic teeth mar adier lak otwi chon, bende chik yor osiptal. Osiptal nitie kod jok motiegre mabiro konyo nyathini yo makare. Kik idhi kuom jogweng' alombou jokanam. Kik utim timbe marichogo. Kik ubed jonek manego nyithindgi. Yawa,
wakony nyithindwa, kik waneg nyithindwa. Daktari, samoro ng'ato nitiere kod gombo mondo mi otudre kodi, wan e chuny boma ma Kisumo ka, inyalo nyisowa ni wantiere kanye kaachiel kod namba mar simu mondo mi oganda wa ong'e nikech nipimonwa kaka kes mar Ombegi time kia kelo chandruok. An Kisumu, clinic na iluongo na Advanced Care Dental Center, en Tom Mboya Estate, Tok Golden Light Primary School, to namba wa mar sim en 07097464443. Warwakou kin gu paro mora gima mama chando chunyi kuom weche mege tuoche mege lak kata mege dhok machando kuom nyithindwa, to manywa uru mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithindogo. Erokamano daktari. Erokamano mathoth. Tia tich maber mitiyono, imed reso ngima nyithindo, timed golo odok e it oganda kaka koro itimegi e lak seche gi chenro mar Penj Laktari Ramogi TV. Erokamano Ruth, abenda duoko Ramogi kuom program gi mar Penj Laktar mamedo konyo oganda kendo golo dok e itgi kalure kod tuoche mege dend dhano. Samoro oganda moko onge kod TV maginyalo nene Penj Laktar, en chenro mapuonjo mathoth mokalo. Iwinjo kaka nyithindo tho, tiere nyathi moro ma bende daktari nopimonwa ni nyocha nowito ngimane tok wito remo mang'eny mokalo kotendo kod weche mag nago leke nyithindogi. Gin gik minyalo geng'. Inyalo gwelo nyawadu une chenro ni mondo mi wapuonjre kanyakla. En chenro makonyo oganda e yore mopogore opogore. Odiechieng' kodiechieng' mar juma. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro mar Penj Laktar, iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.